Woma mwanamke baiskeli, ukiegemeza pabaya utakuta upo tena. Mke anafaa utunzaji mazuri, usisubae ndugu. Niyo jango jango makolo tugonduma jeyo minoko. Jawuda bonyo kakora tugonduma jasino. Kiwero nyajo lango tina yura morito de mama Tony. Kiwero nyajo nandi tina yura morito de mama Tony. Togi madioga konwe oganda majoluo awachinwe. Togi madioga konwe oganda majoluo awachinwe. Yawako ajon to nendo nyola penyeka ayudo kweche. Yawako ajon jasuba nyola penyeka ayudo kweche. Mikai kiloki makatonge nyalo torito dala. Mikai kiloki makatonge wange torito dala. Tokoro golo kodi enemi manya manya mikachi dala. Tokendo rwako kodi enemi manya manya. Ini kane wandala kucho kwa dhi sikul ti wacho ni wan mabro tiyo tich baro ne jiyien. Kare wambo nyalo mabedi office kama. Nyocha weni tij office ni ben tich matek. Kare ben ma tich mayot. Kota yode. Kota yode. En mapani en ma entie e file ka Ko kisomo to kinyal bedi office ni. Ko kisomo to kinyal bedi office ka Kiboko mane mwalimu chwada mu ya beti office ka odiochieng' ma kawuono. Wabedi egine ka Manga abo na simu. Hello. Hey. Mano gimo kanyal yie. Okanyal yie gima kamano ni timore. Apana, okinyalo go agosi namba na mokungi golo kanye, golo namba na kanye. Ngawa. Odu haya ga chaudi go de arus nango. Ngamu mi permission marka o ga chani yo odi ga arus. Manu gari mane Mercedes mara koso mane. Atamora, manu gimo kanyali yie. Sawa. Ang no wubange bat mak ni nangano gine ne Mercedes mara no. Sawa. Haya. Hey, who is that knocking my door as if you are a thief? Mano nga maduongo na dot no. Hey. Amo sigete. Hey. Abiro manyika. Abiro manya. Hey. Watch manager. Nche lete application lete simo kumana ndiko bigari mokalo. Na biro manyo tich chopo kaido tu. Oh, ilungi ni ngacha. Alonga ni Velmati. Bet pin monda gini. Bet pin mondo ikoni nyakani. Ana nyakani. Nyakani. Oh. Wangi anena kanyalo yudo gi kamonda ngi ane kaka konyi dong. Wantie karibu. Karibu. Atako itimeo makata adumo to kiwinji. Nantie busy bate. Ntie busy mate. Nantie busy bate. Ate
nyathi manyako. Seche ma wuka ja noka gom kata mondo wugi. Noka gom mondo wugi awe mana ni kawe ikendi to ngato nyalo mayai. Donji. Mokwongo lony na koti. Be para ka min tija die. Ma kwa kiket na mako chocho mondi, kwa kiket mako chocho mondi, monde ki lony na gini. Lony na. Yeni seche mego na simu cha. Akoni okanyal ketho singo kodi ket kotino maber, ket kachacha. Wabed ka. Bedo ayue mokwongo kapok wabedo piny, ngina gimoro manyalo bilo. Gimoro kata pi moro ajaja iya. Ket na pi ka modhi. Ket na gimoro ayua. Ni gimoro ketere ka mi. Ajaja iya. To kawuono loso ot malich manade ni. Abaro na nyaka bed maler kama. Itiyo mang'eny manade ni. Bet piny ka. Kara ne ka be isere no tija mang'eny. Aneno kitiyo mang'eny kabisa. Koro okirange na gato konya tije ot nikech tije to ng'eny adiera aol marach. Mondo ago pidi mi aole ya monde. Kikelo wachno bang'e. Awinjo baba. Koro iwacho nang'o? Wach mi wacho na chien iwacho nang'o? Wacho ni mondo imanye na ng'ato okonya tije mag ot. Idwa ng'ama nyakonyi tije mag ot? To ng'ama nyakonyi to koro wanyagolo kanye? Ere kama wanyagolo ng'ama nyakonyi? Ng'eni jotije gi be achich kodgi. Jatich nyalo biro gwenya kodi ka to mano gima ok adwa. Wode baba heri ma jatich dakethwa kodi. Wa mabor. Ikoni wa mabor? Wa mabor sana. Adier? Nyane to ngwanga ka bo wa mabor. Wa mabor. Ostimnia. Kolure gera maeri go kadwa ni mondo iti mang'eny. Many jatich maber. To kik obed jatich manyalo ketha kodi. Manyalo miyo wachwanyore. Many jatich maber kabisa ma kata ka luongo. Ma gwen ka bo kadwa. Adwa mana ma dala kande ama ng'eni ber tekne tich. Ma sabro nyaka ta loko na gacha cha ineno wachno namo. Kanyo to be wacho maber. Ing'eda ka manje tich marach manyalo biro ketho wa kodi nikech kama wae bor wod baba kusino ka chiegni. Bor to bor. Inipa ni mwando gi dongwa yudo kodi. Watiyo matek. Mwando gi wayudo kodi. Mwando gi Asalol kai wacho na moro madogo kose luongo nang'o chajo. Babo gari hapo. Asalor stage ane stage. Babo gari. Ndio tupaso hiyo kongalo. Ninokoro. Mama. Eu peguei sua cara tenga era. Eu peguei mas minha corta era mano. Ella mwalimu tagena man. Yapi mongega kora taera man. Alungi wendo minege. Yali magara minege.
Jikoni mayo. Karibu. Adonje. Donje. Hey. Kumot. Adonje kumo. Kumot. Bebe. Karibu. Kusala. Makilal na wana kai. Ting maber ni pug gik moko. Kik gweno ma tingo no wate. Ting maber. Chamani wendi maber manade. Ya, isekete maber. Akete maber. Kora nyalo. Donge tuwe. Ket kino maber. Akete maber. Kora nyalo bedo. Koro algoki maber kabisa. Kiki bedo gi bok mara. Koro kai ni bedo. To mango. Matiki. Tiyo kode nang'o? No gigi ng'eni gweng'wa kocha cha gigi onge. Okulega ila nikudo. Dala cha wasabuoro ni gik moko bilagi. Tamu paro mbe tindo chiemo. Nyawo gigi poko choko dala. Nini gino buoga madware. Dono samani se isto chunya winjo karidni. Koso kiwinja. Karibu kwa winjo maber. Gino buoga madongo gi ng'we. Kikiring. To koro mayo. Mat koreo. To koro ode pedo. Ni kwa tumeyo. To tuere kama. Ande serenge ni kama dano daki ma omur ka kawad ni wala sokam. Lich. Koro kae madhi dak. Kae midhi daki. Koro neno televisen. Ok ni kae midhi wadhi dak ka. Wadhi dak. Wadhi dak kodi. Donge watenya ka babes. Babes ni. Babes ni udhi tich. Podo dhi manyo. Okay, mano kare. Hope no kodhi tora. Ni korwa koja cha. Kono ingi chingate od nya turi marach. Hivi biro tich yangu. Abiro. Weche beyo. Kani en Sadi. Sarach, kani kono ngubeni office. Iloro office. Manga kendo magocho nani yao. Weche mag office oroma. Manga kendo magocho nani. Mana darling mara to kagocho na to ta maka. Hello darling. Wachina nyathi manyako. Ingeni sami wuoyo koda no to awinjo ka bedo confused e gimoro amora matimo. Idwaro nang'o? Adier. Mana sechopo e wang' sa. Jo kizungu luongo ni at the time. Okadwa ni mondo awach kodi mang'eny. Modong wabro wacho kanye? Chemba do ming'eyo. Modong wadhi wache chemba. Sawa akom yango. Moko mi uso pier piny koja. Abi koni nyathi manyako. Abiro sani. Abiro. Sawa. Wanyanya kaka nyalo loro. Munda awuoga dhi. Tunene kene be. Onde sama ber. Nini ka wuotho oko kato ang'ama jamoko. Dhano to kuodha lakini onge wach. Mara ni ng'anene to bebebo to tindo donje Illuminati. Bebebo tindo timore kama. Wewe gi wachi. Ng'ami kuodho be mane ng'at ma winjo maber. Ng'ami kuodho be ng'ama winjo maber. Wewe mondo gikuodhi. Onge wach. Gik modongi to koro donga ka donga ka Ai. Sasa. Mama nyo nyalo loro TV ni gine buoga kata ka en televisen. To mango. Musa Jakadala. Yes. Nalinga kayo mingi mwasi nanga. Yonde molinga nanga. Inya. Na winjo kan ni Nairobi kaka chinja ng'enye. Kachinja manade? Binen ka chinja. Ori ki adali biro rito odan kachinja nitie. Ora ginga. Ma oda. Maodi. Ini ngawa? Ana iluonga na lipo. Iluongi na lipo. Ine mogoni simu. Ane mogona simu to abi ane jatich. Ano ka wacho in. Wacho jatich. Awacho ino kadwar jatich. Ini janeko. Anjaneko ni magi merwa. Anjaneko mano ko Richard donja yanya kata ka ine bebebo. Nyeni rungoni abiro kama korago kadwa okaero ngaya. Ana dwaro jatich ano kadwar janeko. Ibiro ngwa kaka wuo ko. Mokombo we mama no mondo don. Mondo mama no bikamo. No nyaro as pokulu janeko. Ni odwaro janeko na.
Na adwaro janeko ka dwaro. Kana nango bab, sango mate. To awase awito to. Ya ipo habari notonga. Niko kabana. Awito to Nairobi ulosi. Vamos or not? Awito. Bebo, ilio nadi. Awito tukoro mala. Bed piny mane. Ma jiranda. Aya to ndiso rema nade. Alipo ni biro karango kara. Ni biro karango. Kawuono eka donjo ga. Ikelo nuango ka iwuok go dala. Upinde piny mang'eny ang'o wach bath ing'eyo kadang. Jatelo moro an go jatelo ka ma. Koth chwe dala. Chieng' rieny ma tinde rabuon ma pok tieke mochamo sani. To Nairobi dhi nade? Nairobi ber. Kore ka donjo. Dongi nane odhi nade? Obiru wuondo e gere nyathi ma chamo ko makama miele ma ufo yawo nyaka malo. Jirende dawo. Awito ing'eyo awito. We ae bombo to nyaka biro Nairobi. Ibro neno Utimo nyaka rungu. Nyathi ma nyaka. Awito ikoni majirani. Isefungo ne sach mo koro seng'e kaka ifungo sach. Ndeso ala. Ang'o mi lewni moko mabeyo mondo ibigole upimo ng'wego. Nani temo wacho ni lepari. Ging'we chiedh gweno. Min ng'ane ang'e kawe udhi wuoth kode bata kacha cha mondo manyi yud gik moko morwako at least kata ka ene ot ka. To nene ng'at moro ma ok nyal kudo wiya. Awinjo kisa chako mora to an wende odi. Ka chako mora. Ka yie dier ba ka ng'ato nyalo paro ni janeko. To kijaneko. Mbe kore chako yeye. Mana change. Nimbe yanya. Apo dhi nyoni, ibo dhi yero lewni mabeyo ka pesa midwaro. Pesa mora midwaro. Pesa nyonore. Pesa nyonore. Pesa tas. Wabotere kikomba. Kimako dhoga. Kibiro kibano long. Manga maber. Do bero ng'ato mana moro ma bende en ng'ama kowar. Kaka ng'ano thaga gi lwenye ye ka wacho no be. Wiye matek. Uyok tek koka donjo Nairobi ka to apo maka mulo gimoro kochuona pa. Ng'eni kelo ne ng'ama jatich maber. To paro no kene janeko. Wan bene wabiro mana mosi kuro wasemos wadwa ni mondo wadog. To biro idok haraka. Sasa wanere? Idong ibedi ng'ama ber. Nyathi ma nyako Ae tabia marach. Awito wabogo mbaka. Okeli tich. Ti maber. Sawa. Ya. Sasa wanere? Wanere. Kare. Koro chopu maber. Alipo. Kosise gajiri gimoya kaya. Ipenyamo. Inena na mara maruwi. Mo poka rango. Onge chupa mara mene ni wiye kaya ni ko mangwesu suyamo ko magagarge. Poka winjo. Okunye kitaru fumoro ma sweeti yode ni da. Podi. Koro chomo kure kendo yawo. Alipo. Kama wana mnakodi jari okaende onini. Alipo wacha die. Ngina kawi ngama ber. Kuro kama baba ngai ot kasani. Tingi anadi. Tienda moro ila kama. Minga mana uang marachi. Tienda moro ila okangi jate. Tienda ma agwa. Tienda moro ila kama. Kende minemo samaka na rubika. Lemetukidonga koni namna. Tanga ila. Iranga inere ni koda giwacho. Be ya yude. Wa kao mate yuda. Jehovah Sira mondo pika podi. Temanya. Jehovah Sira. Madam. Iwacho gananga. Bia kuodhi ne gimoro. Wach moro thaga ka. Ena ngoma sando chunyi at wan kodi kaya. Bia kuodhi ne wach moro ka. Wan kodi ka jariyo. Wacha wacha gimidwa wacho. Bia wach ni atemanya. Asecha kone nichoni kigombo ni los koda to kodil moro mabor. Ang'o kiwacha wacha dier. Wach ni koro muoma. Koro wachna. Chunya to ne gombia. Makinya no siko gombe gombe kama na romo.
Oh. Na luor ga badagisi. Ay. Koro ber malich manade. To ka ini lingali ingira pe pon cha luor ga kacha. Akia pa. Asai nyora dodi chunya. Majo ya sungu wacho ni the door of chuny of mara. Asavu milia inya. Eh. Koro ke nyiri anka. Oh. Ina mo mi duwaro abotimu. Oh. Ay. Tingano nonga. Awinjo ka kori yom nyathimo nyako. Be mari yom. Ay. Be mari yom. Yani yom e madadi tayawa. Iketo denda. Denda to yom ga kamano. Kusema mimi sasa lukri mandalo. Denda yom ga. Denda yom ga. Kendi yeni ino denda oken ngama koloko climate ogwonyre cha. An denda yom ga. Afich kamora mora. Achalo ya sungu. Madober. Vamos a ver ahí. Nani, adema baby. Sana. Ako nyinade. Abiro neno jatelo. Abiro neno jatelo. Nini nga? Bel matini. Etini wa ID number. India ID. ID number. Kabiri amwani. Abisha uchele. Sawa, Martin. Hello jatelo. Ontie wendo moro ka obiro manyi. Nyingi nga? Velma Tieno. Do ongisi nati nimi appointment. Nongisi ni idwa kubang daladi. Wigi ariyo. En nyakano jaka in nyakano. En nyakano. Nidaro secretary. Mana daro secretary no. Sawa. Sawa. Tuni vile kucha. Sawa, karibu nabi. Sawa, maneno respect. Food ni onda sredu food ni manade. Okay. Mama kurumi so hera. Gikuki niyo goge ya. Wakna mabe. Nikoni. Oh. Ay. Yes. Tere tai. Anelo ba kutu nyaka tai. Tai botwega? Kuru tai cha kuseka wono woko de? Ingeno pesa ni sisa kuchenjo na pacha odeni. Ontika pacha chakolo. Asana ko sisa koloko. Jan ko tito nyako noa. Yes. Ante jako chenjo pacha ko badhe kike se yuti nonge. Mano kani. Sibebo weya. Daka wewe inango. Kake ndeso ni maliti. Ngali na wachi ni. Kikitemi weya. Angna wachi. Kikitemi weya. Angna wachi ni ba. Ki weya pari. Kora be. Wa ruwa kramo ndo wabe. Sasa wanya tema nya. Mbodi do higo los. Mano kani. Maka wuri ngeni abatisha me ka odiche maboro ne awinyo maka chunya madikini chunya machikore chunya machikore Bawa. Aneno weye kani. Wambo donjo. Kare.
Ochengi luoko nyaka lwete. Numida koringa. Temanya. Biching makulu ni mabiro kodikani ngombe makachunya ngo. Temanya kodori chun plane. Chun na bagani. Chun plane. Chun plane. Hey. Mulima. Kela mulima. Kela chun Kenya tumie bye bye. Chun one. Baba. Ichaki. Mama. Hata mulima. Temanya ko cham. Mulima. Makasi. Jika yupun kilo. Temanya. Chame chun. Inde jogu mutu ichimu ni temanya konta. Madam Uma. Mano kasi. Yo wuto ye. Wudu meri winya na deko. Lero. Yo wuto ye. Udah merana sih. Nino dari gol yang nanggung anak. Ada ini ada. Turika. Ada ini. Mwanamke baiskeli, ukiegemeza pabaya utakuta upo tena. Mke anafaa utunzaji mazuri, usisubae ndugu. Niyo jango makolo tugonduma jeyo minoko. Jawuda bonyo kakora tugonduma jasino. Kiwero nyajo lango tina yura morito de mama Tony. Kiwero nyajo nandi tina yura morito de mama Tony. Togi madioga konwe oganda majoluo awachinwe. Togi madioga konwe oganda majoluo awachinwe.